weche matimore counties makaluwe county ma Kisumu en ni riwruoge mopogore opogore boma ma Kisumu kanyakla kod alwora mare nowuok oko mar Lando Kuwe timo maber kanyakla kod nyiso hera e kind jo Kenya giwegi. Riwruoge go eko moriwo mago ma ok gin mag piny owacho kanyakla gi mago eko mag dinde mopogore opogore ne obago nyasi makamano ero ka giwuok e gwenge eko mag Kondele nyaka Mama Grace Onyango Hall e chuny boma ma Kisumu ka gitingo bok mag Lando Kuwe kod nyiso hera mabende ominyin kaka Good Deeds Day. Kotelnegi kod Migosi Frederick Saidia mabende ochung'ne Good Deeds kod Joseph Ojuki mar OAYK gilero ni gitimo mano mondo mi kinde siasa kik dhano pogre kendo kel tulo to ji obed kod hera ka gihero jowetegi. Jotelo mag dinde Jo-Kristo kod mag Islam bende nochwalo ote mag kwe kaachiel gi jiwo rowere kik yeti kodgi marach ahinya kod josiasa e kindegi eki mag siasa e pacho ka. Today we came up different organizations led by Women Volunteers of Peace and VO to celebrate and commemorate the Good Deeds Day. So today we were able just to celebrate whatever good we've been doing to the community, the work that we've been doing to change the life of the community. So today we had a rallying call on peaceful election where we had a procession from Kondele roundabout, moving on to the Kisumu CBD and also coming until Kisumu social area, where we were calling upon the public to embrace peace during and after election, because we know that Kisumu has been one of the hotspots, and also Kondele is one of the areas that it's mentioned, people think of violence. So we are just trying to change that narrative to ensure that the community during this election they are able to observe peace, and also the politicians, we are also having a rallying call for politicians just to prioritize the agenda that they have for the youth and also ensure that they keep that promise. We are also urging the politicians to ensure that they are able to commit to and pledge to have a peaceful election, and also just to send their manifesto and not selling hate speech or incitement to the youth. To wang'eyo bende maber ni jowetewa madwaro kombe mopogore opogore ma josiasa biro irwa dwaro kura ok rach, to wakwayogi ni e thuoloni gidwar kura gi muolo, gidwar kura ka giwacho no mana gigo ma gidhi timo ni jopiny kaka gidhi riwre koganda mar jo-Kenya e kelo kwe. Kisumo kae chalo chuny Kenya e weche mag siasa. Emomiyo bende wabiro mar mondo mi wakel gimiluongo ni kweyo chuny, ni kata wadhi e yiero wanyalo yudo gima wadwaro nikech wan gi geno kaka jogo mawuok e piny makoni. To samoro bende geno nyalo miyo oganda mamor no kel chano. Koro wakwayo jowete manie piny mar Kisumu to alwora maduong' mar Nyanza ni warituru kura mabiro ni kod hera, warituru kura mabiro ni kod adiera, warituru kura mabiro ni mana mar goyo mbaka mar gik mwadhi timo ni jopiny kata gik mwanyalo timo mabiro miyo dongruok bede e gwenge manie Kisumu to galwora ne duto. To kochakre kaka wacho ni Kisumu chalo chuny Kenya samoro, ibiro yudo ka kweno ni Mombasa, ibiro yudo ka kweno ni Moyale, ibiro yudo ka kweno nitie Mwalo Vanga. Emomiyo wantie kae mar mondo mi waket odiochieng' mar Kudisi. Nawahimiza ya kwamba tuendelee kutenda mema. Wagalatia 6:9 inatuhimiza ya kwamba tuzidi kutenda mema. Tunapotenda mema tutapata majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Ningependa sana kuwaomba vijana tuendelee na tuzidi kutenda mema. Hata ingawa sisi ndio tunatumika kama vijana sana wakati huu ambao viongozi wanang'ang'ania vyeo na viti mbalimbali, wanapotutumia tujue ya kwamba Mungu alituachia upendo. Pende jirani yako jinsi unavyojipenda. And today Work Convenes Day, which is a global platform whereby people are required to think good, to speak good, and also to do good. And we're very excited today to have a team of young people, different stakeholders
hakuna mtu inafaa alete malimbifu kwa dunia, na tunaomba sana kwa wakati huu sisi kama watu wa Italy tunaona ya kuwa hiyo, unaona procession wa vijana na watoto walikuwa naye, yote hii wanatafuta amani, kwa sababu bila amani hakuna kitu yoyote tunaweza kufanyia kwa dunia hii. Tunataka kuomba sana kama inawezekana, kwanza kwa wanasiasa yetu wasikuwe na njia ile ya shetani, kwa sababu wewe kukwenda kupanga mambo baya kwa mwenzako, na Mwenyezi Mungu nasema ujue mwenzako kama yeye ndio anaweza kusaidia wewe na wewe ndio anaweza kusaidia yeye.